jotelo kendo jonyuol makoro luongo ng'anyo. Ler banyalo keto kae mokwongo en ni graduation to biro timore. Graduation biro timore. Ne joma ne oikore ne graduation, jonyuol gi nyithindo, graduation to dhi timore. Wang'iso nyithindo niya, gidema na nyuok. E ndalo duto te mwasebete mgomo kwa yware gi sirkal. Thuolo mokethore no, ka wadok e class, to watimo gimiluongo ni compensation. We spread out the period. Mondo gi cover gima nyicho nego gi cover. Konego benu wapuonjo 13 weeks. To 13 weeks no wabo puonjo gi 13 weeks. Mano en gima watimoga kendo pok no fail. So nyithindo beda gi kwe, gidema na nyuok, lweny mwagoyo ni en lweny ma gin bende ka koro chieng' moro gitieko somo gidwa duogo ka, to giyudo ka koro msara bet ber moingo kama ne wantiere. Kech lweny wagone wan to gimbe wagone miluongo ni future generation. Ka chieng' moro gitieko masters, ng'ato tieko PhD ne, kobiro e university kaka japuonj mbalariany, to koro chake msara maber moingo kuma joma ne gore ne nitiere. Omiyo nyithindo obeda mos. Ka giwinjo ka odhi marach ahinya, to gigolo duondgi kech gin bende ma gihinyore piny kacha. Ka gigolo duondgi to konyowa wan bende. Jonyuol bende obeda gi kwe nikech onge gima osekethore. Thuolo mokethore matin no, wabro sude mbele. Ka wa lose weeks adek, wabro sudo mbele gi weeks adek. Ka wa lose month achiel, dwe achiel, wabro sudo mbele gi dwe achiel. So onge gima dhi lal mbele ka. Donge mano ketho mpango mar joma nopangore kata ka thuolo mar wuok e skul kata bana mar chulo omenda monego bed ni chulo mambalang'